offices looks like. Jodolo ma Kisumu koro dwaro mondo riwruok mar Azimio chung'anyo magibago pachoka kagiwacho ni ng'anyo no osekelo kethruok mag mwandu kod lal mar ngima. Kamano bende gisayo piny owacho kuom bedo gi tok matek e kinde rakruok kod joma ng'anyo. Gidwaro mondo riwruok mar Azimio manyo machielo mar yudo dwachgi moting'o dhi e doho kopogore gi ng'anyo. Parono noriw kod riwruok mar Josalam e bomano ka gidwaro jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo bed piny e twak. Demonstration kaka yo magi dwaro go yuto. The incitement of the public against other people considered enemies, including the invasion of the public and private property, is just a glimpse of a bigger picture of the underlying features. We urge the Azimio leadership to suspend the demos and make a new approach in presenting their demands through a judicial as well as dialogue processes. 2, let them seek a fresh appeal to the Supreme Court to revisit the opening of the server. Should this process fail, the nation will know where the problem lies. Maombi yetu jamani, viongozi wakae chini na waongee mambo haya yatatuliwe kwa amani. Kuna watoto wadogo, kuna wamama, kuna watu ambao kwamba hawajiwezi, ni walemavu, watafanya nini?